Machiegni kendo nyakoro moga jwang' wadhi mbele kod World Cup draw manyotim odiochieng'no manyoro kawang'iyo group no mar G Brenda oting'o Brazil, Serbia, Switzerland to kod Cameroon. Ineno nade? Brazil poko nyaka ne chak tuke mag World Cup pok gi koso dhi tuke go mag World Cup. Group ni tanno ka tek. And another group monyacho ni it's still a very open group. Nikech Cameroon are back. To kirango gimamo Ramogi about Cameroon gi Senegal ni ineno ka yan gikao a former player gikao Samuel Eto'o mobiro chung'ni e margi. Tenno ka chakre mano bede kata e AFCON neno ka gitugo maber. To kuro giduoge World Cup. To king'iyo group ni ma Brazil kende matek ahinya. Switzerland be ok giyot lakini they are also beatable. To kidwaro timbe ariyo kanyo to Cameroon nyatemo mondo gigo Serbia. To kang'ini nyatemo kata ka giyudo draw against Switzerland kata to gi make sure ni Brazil bogo ne gi jok moko kata koro en group ma watiyo gi calculator kama chope. King'iyo team no mar Brazil sana sana ging'iyo jatugo kaka Neymar ma season ma wantiere ka tugo club no mar PSG poko tugo makare. Poko tugo makare to kata World Cup mokalo hapa ni onego bedni ne giyudo puonje World Cup ariyo mokadho ka nikech ne ging'iyo jatugo achiel. To kaka ne ging'iyo jatugo achiel guys ne ging'iyo Neymar 10 years ago mane gin South Africa ka ne ging'iyo Neymar tiyudo ka Germany no biro gogi 8-0. As to last World Cup kendo Neymar ne nitie to onge gima noloko ahinya kido mar tugo magengo. Koro if they go with Neymar no emonigo bedni kelo negi World Cup kata emonigo bedni miyo gi qualify to the next group to kodhi bedo negi mayot ahinya. King'iyo Cameroon team ma piny mag Afrika bende nyocha giwilo kocha margi kendo gimiyo jatugo machon song bende gin gi jatugo ma striker margi mano bedo top scorer Abubakar e tuke mag Africa Cup of Nations. Iparo ni Cameroon nyalo chopo gani? Ginya chopo quarter finals. Ginya chopo nikech an kang'iyo timbe maneno ka nyakonyo Afrika e World Cup mabiro ni to en Cameroon gi Senegal. Ghana eko duogo pok waneno gi ameng'a chakre gi duogo, they are still rebuilding to gin gi ng'eny jotugo manyien matindo to okane ka gin gi thuolo maber molo Cameroon. Neno ka structure ma Cameroon oketo nyakonyo gi mondo gichop ate quarter final. Koro Africa nigi teams ariyo maginyang'e ni magito teams ma wan sure go ni wanya chopo further than group stages gi ma en Cameroon gi Senegal. King'iyo World Cups mosekalo king'iyo mane obagi South Africa 2010 team mar Ghana notugo maber kabisa. To bende paro bende osebedo ka Didier Drogba gi jok mano tugo chon ne team mar Ivory Coast timbe machon ma ne donje tuke mag World Cup giwacho ni sani onego beni kata gima paro mo osebedo ni tuke mag World Cup mondo koro ket after 2 years mondo mi okonye timbe mag Africa. Iparo ni en paro maber koso kokete after 2 years kikete after 2 years king'iyo AFCON be after 2 years Euro be after 2 years Copa America be after 2 years. Kwenye noni dibedo crowded to World Cup eno kombe moro maduong makini go to koni ube ni higni ariyo to kendi chake miye ng'at moro. Kora noni 4 years is sufficient moni bed gi World Cup mondo kitiyo gi Euro ni kitiyo gi AFCON ni itiyo go gauge kuminya chope ting'iyo at least kitugo AFCON higane tingeni dhi tugo the next AFCON kich AFCON to koro dhibiro kendo 2023 koro kobiro kanyo tinno ka nitie thuolo mar ng'eyo ni to AFCON ni akosango kanye monigo bedna strengthen kanye mana ne girem obed ni coach obed nango tin gi kata time mar manyo player moro tigrume for a year or two in gi sufficient time but kikete ni 2 years yudo ka makosa manitimo cha jotugo manitere World Cup cha momiyo no kiperform maber ema pod idhi bet go at that point. Para neno ka World Cup to ber magi gi 4 years eno kombe maduong' ber kibudho kode. Group mar H group mogik moting'o team no mar Portugal iluongo ni moting'o Cristiano Ronaldo nyocho penjo ni to mae World Cup ne mogik to kono pod obro tugo pira kako hero. Portugal, Ghana, Uruguay, Korea Republic. Parona ega mara lofare kora par.
kind team mar Ghana gi Uruguay. Suarez ka golo opira gi lwete, opira mano sedonjo, oyudo red card. Uruguay golo Ghana. Golo Ghana penalties. Asamoah Gyan ko owito penalty. Group ni ina nade Portugal, Ghana, Uruguay, Korea Republic. My group of death. E group egote my group of death ma warito cha. Nikech king'iyo teams gi te nigi chance. Portugal the last game manigi tugo kapodi manigi tugo against Italy. Look the last game mar qualifying manigi tugo against Italy, you know ka at some point negi nokin sure nigi the make chope World Cup ni. Macedonia cha imubiro konyo gi ka gigolo Italy. To inoka kaka gibiro to gibegin gi mentality ne wang'eyo Cristiano Ronaldo. May is going to be the 5th World Cup ma Cristiano Ronaldo gi Messi nitie te. Tinoka mentality mar ng'iyo star player achiel cha osebedo ka hinyo teams. Mane the same thing osebedo ka hinyo ne hinyo Ghana kata e AFCON. Inoka sani ero giduogo, Black Stars oduogo, to mondo giduogo inoka gibe gichako temo keto players gi moko mabeyo moko ng'ire. Nikech king'iyo AFCON gima no hinyo Ghana moloyo mokwongo ni wacho ni wan gi Ayu Brothers go emotero makata ng'ato nigi injury to chuno ni nyaka otugi. Koro ka ginya bet ni giloko mentality no koro gi qualify ka ging'e ni gine group matek. Gibo manyo gibet seche moko gimanyo revenge against Uruguay nikech magi ok timbe majoromo majotugo sakasa together. To king'iyo kanyo Portugal kende manya bedo matek ka nigi temo magi ging'e ni kara Uruguay ni ne wasetugo go magi golo amount penalties. So kochopo post match penalties wacho gani it's an open game, it's anyone's game. Koro okinya wacho ni nogogi manikech koro nochuno ni nyaka gi find a way mar yudo jaloyo. To ka ginya take that opportunity mondo giyombi at least gibe gichope kwa wanyudo timbe 4 ma Afrika kata timbe 3 ma Afrika ka chopo round of 16, it would be a good one. Koro ochuno ni nyaka gibigo Korea, to Korea be ok yot. Jogo beringo ng'wech. Kwang'iyo groups gite kochakre group A nyaka group H. Team ni en team mane? An gi timbe 4. Oyiena. En World Cup. Koro ka Kenya onge oyienu wamanyo timbe moko. To koro king'iyo the group A timbe ga mokwongo gin Senegal. Asta ja support Argentina. Belgium be team na to Belgium to support ngama nikech origi ni kanyo. To Hazard ne nitie Chelsea to en ni kanyo. Koro apart from Senegal gi Argentina gi Belgium, the other team that maybe I would support Kato maybe Managana koro. Makoro na ka defending champions ka France ok nyal chopo mbele. France to bo chopo. Favorites? Kama wacho ni timbe ga ma favorites ga to gin timago timbe ma support makata to kod gitang na ayie. Lakini king favorites mag World Cup ma higa ni France of course gin tie kanyo, gin defending champions. Germany I'm sure ni giduogi. Gidua ka ukombeni. Asto kendo king'iyo another team favorites kanyo Spain struggling lakini to kirango England this time round emonego bed ni giwero it's coming home mane giwero last time cha nikech sani to king'iyo to gin the caliber of players magin go sani gin gi team maginya bank on, so I expect to see England further into the tournament moloyo kaka nigisebedo. Gima timre gi team mar England ni gin gi jotugo masulwe kabisa. King'iyo Harry Kane, gin kod Mason Mount, gin kod Reece James, gin kod yani jotugo pong. En mana jotugo ma kama okaneka dhidhi maber na captain mar England. I producer wana gona koko ita kama no jo Arsenal. Odwani mondo awach weche mag Arsenal. Busaya basa awacha yueyo. King'iyo team no mar England kata na kocha mar gi Southgate ne en kocha mane bende tiego jok mane tugo under 21. To king'iyo team no bende mar England sani jotugo mane tugo under 21 emo ochwal malo Reece James, Mason Mount, Saka, ja West Ham midfielder Rice.
ineno ka England mix magin go jotugo madongo kod jotugo matindo nyalo choro gi mbele. Nyachwalo gi mbele nikech king'iyo gima ne hinyo kata king'iyo tim mar Italy gima ng'eny ne osebedo ka hinyo gin ni having that blend mar jok mosebet kanyo gi jok ma koreko biro nigi onge go. Iyudo ka koro the crop of your best players te ochopo age moromo gi nyatugo higni omedre. Koro ino ka un gi blend no to at least as to in gi coach mose coachu from that under 21 level oseneno kutugo as to ng'enyo of your players be nitie kanyo to gitugo English Premier League. Koro gin jok ging'iyo tugo kamoro achiel kata ko gitug ne team achiel but ging'iyo ni ong'e ni ng'ane tugo e club ma team na osetugo gi club no tugo gi team gi club no at least diriyo in a season. Koro yudo ka this time round England nigi chances nikech the same issue mar transition ema ne gima ne hinyo Ghana. Time magana koro sebedo kok perform maber kata e AFCON ni ing'iyo ni they had older players. Generation mar Ramogi yan ginicha yudo ka you have your star players to giwuok dichiel to ka giseti dichiel jok muchako kelo gi onge experience, so inexperience te mosebedo ka hinyo gi but koro yudo ka magi jok matindo but they have the experience to gin jok ma also teachable. En team no ma bende osebedo ka tuke mag World Cup maber to pokgi yudo loch. King'iyo higa mag Wayne Rooney was Frank Lampard, Steve G, Rio Ferdinand gin jotugo mane tugo makare to ok negi yudo thuolo mar yudo loyo World Cup. Koro en thuolo mar nyithindo matindo kamoting'o Bukayo Saka, kamoting'o Rice mondo gin be ginyis ni ginyalo tukego mag World Cup. Nyakoro mo John kawa adong mane pinyno mar England wandwa ng'iyo ni to kawuono chalo nade nikech jogo punda osepenja ka ni to chalo nade kawuono gi ng'ene kawuono wadwaga punda gi shabiki.com wadwa waketie ng'ama tugo sadi to waket kichwa kanye to wadwa timo nang'o. King'iyo tuke ma kawuono Liverpool tugo kod Watford iwacho ga ni ogopa early kickoff gitugo saa 8:30. Brighton Norwich tugo saa 11:00. Burnley Manchester City saa 11:00. Chelsea rwako club mar Brentford bende saa 11:00. Ka team mar club mar Leeds rwako Southampton bende saa 11:00. Wolves tugo kod Aston Villa saa 11:00. Tugo ma enyalo wacho ni kawuono en tugo mang'ongo to be ok en tugo moro mang'ongo ahinya. En tugo ma e kind club mar Manchester United kod Leicester City. Tugo ma dhi tieko tuke ma odiochieng' ma kawuono ituge saa 1:30. Brenda, king'iyo chung' mar league masani mar EPL, king'iyo timbe ariyo mokwongo Manchester City kind Manchester City to gi Liverpool en point achiel. Manchester City nigi point 70, Liverpool nigi points 99. Ineno nade Liverpool koloyo kawuono nikech Man City tugo kinya. Ineno nade league pod oyawre koso onyadhi gi timbe ariyo? Sani to ok diwach ni ligo yaure sani en Man City ema dhi kawe kata Liverpool ema dhi kawe nikech king'iyo kaka standings gunitie kaka table ni ochung' king'iyo tino ka osebedo divided into 3. Koro nitie the top 2 Manchester City gi Liverpool, asto kiduoge yudo ka Chelsea, Arsenal, Tottenham gi Manchester United gi West Ham form the second bit of it. Mago jok ma pod you can say nitie pod open players to koro others go low. To king'iye malong'o okane ka Chelsea nyari cover pod gini gi game at hand, Arsenal pod nigi game at hand, but okay onge chance moro mibo wacho ni Chelsea kata Arsenal nyayudo points maduog kad Manchester City kata Liverpool. So the top 2 is gone, it's between the two of them kuma gidong'eno. Club mar Chelsea osebedo gi weche mathoth oko mar pap nikech ing'eni weche motudre kod Roman Abramovich. Tuke osetimo maber kendo ose steady ship mar Chelsea. Masani neno kata ka tuke beach mo osekalo Chelsea oseyudo loch te. Chelsea
being that ni gin be gin go jotugo moko ma experience king'eyo Romelu Lukaku ipani ginyalo wuok e top 4 top 4 tok wadhi wuoke awacho ka supporter mar Chelsea nikech point manunego bed ni wawuok e top 4 en kaka weche makoro mag tulo ma Russia ni kaka point manochake ma Abramovich ochako bet gi problems gi government ma jo England and all that point kanyo manunego bed ni ng'iyo ni team obedo destabilized in a way makoro performance onge lakini kane wakadho point no okapar ka nitie ng'a dhi golowa kanyo in as much as Arsenal dhi wacho ni gidwa bedo number 3 no ok odhi bedo mayot nikech we are still there for it top 4 to wawuoge we are still the defending champions mag Champions League onge kaka next season ochopo ni want to waonge Champions League no nikech kata Champions League be pod wantie to wanyawene king'iyo kinda Arsenal gi Chelsea nigi points 59 Arsenal nigi points 54 game at hand ma Chelsea nigo kata Arsenal nigo gin giwegi gibro tugo koro en tugo ma ng'at ma koyudo loch to inyalo wacho ni ng'ane dhi tiko thuolo machalo kamae kata ng'ane dhi tiko game odong matin games hapa ni odong jok mose tugo games ng'eny gin Manchester City Liverpool 29 West Ham giro se tugo games 30 koro games odong matin King your relegations games aboro King your relegation Watford Burnley Norwich osedhi Norwich tapani wanyawacho no osedhi nikech kapod at this point gin below 20 points but in ka kendo en ma game achiel but king'iyo Burnley nigi 2 games at hand king'iyo to nyaka Everton chamenyi wacho ni menyi pa wacho ni seche moko ka ginyalo mondo at least gichikre gichope na position 17 to ka Everton be pod poko tuke mokare mondo gichop kama ng'eny ji osechope team Norwich hapa ni ginto gisedong Watford be koko tang to nyadu ko gitang malungo to ginyadu team manyawe ni seche moko nyabedo gi problem to ne Newcastle to no ka pesa cha chal ka gima okelo motivation moro nikech no ka koro gedho nikech gin mane gin relegation favorite season nyakora mogo jong watieko kendo wago niro kamano kuom bedo kodwa kidwa keto giri moro ne in gi mia richi moro idwa keto shabiki.com adwa mi line up kendo idwa keto gi nyakora mogo jwang mano gi pacha Liverpool Watford ket anyalo wacho ni Liverpool nyalo bedo kod lodge Brighton Norwich Brighton osebedo kod tugo makare Norwich gin gi patch gi ngeno gidhi elum koro Brighton nyalo bedo gi upper hand Burnley Manchester City nikech ngene gi gidwano ni mondo gi makre gi Liverpool koro Manchester City nyalo miyo kata Burnley osebedo ka tugo matek kabisa ka gine lap ma tough mo Chelsea Brentford over 1.5 over 2.5 nyalo donjo Leeds Southampton goal Wolves Aston Villa goal Manchester United Leicester City kichwa manoge pacha mana keto Leicester City kichwa nyakona magajwan kawuono bende club mar Gor Mahia tugo kod Wazito alap ma Narok koro ka in kod thuolo tinyalo chopo kacha mondo eme joko galo mijingo kata kiero team no mar Wazito bende chopo kacha mondo mi tuke ambene mapacho ka ogerne kata doko ni team mar Harambee Stars onge club tuke mag World Cup pod wabro mana rito nikech josiasa bende osebedo ka singo ni ka mako tijini kata komia jatend piny Kenya abro make sure na telo team mar Harambee Stars World Cup nyakora mga juang ero kamano Brenda ero kamano kuom bedo kodwa odichieng' makawuono go ero kamano nyakora mga juang en morwa kendo poch gi pak ne joyo makatwenga mago jothurwa amoso kanyo ageno ni un koda odichieng' makare director mana Ibra asanteni sana producer marwa Jalango Alvin Jalango mano jahera mar club mar Arsenal kata no ngi kiny rodho gi kiny gi club no mar Crystal Palace erokamano warar kendo ngeso mabiro